Wadhi mbele nyakora mgajwang. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odhi nyime kod ote mare mare wa jotelo duto mauke gwenge mag masawa mar piny Kenya e kinde ni makoro nitiere ng'ur ma piny e kind jo siasa mawuok e gwenge go. Kaolose kaonti ma Meru e kinde nyasi mar Solomenda, Gachagua osingo ni apisi mar jatend piny ok bi donjore yo moro amora gi ywaruok mar siasa madhi nyime e kaonti no. Gachagua bende oseo moko kuom achudhe piny owacho kod ute fwambo mowacho ni osebedo hinga e chenro mar kelo lokruok e sekta mar kahawa. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana. Hii ni shida ya Meru. Watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Kwa hivyo mimi ningetaka kuomba governor, deputy governor, senator, Mdeka Lenturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. I want to assure our coffee farmers, the reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Saa hii wanajaribu create artificial crisis. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Uke gwenge mag Meru nyakora magwadhi nyaka Homa Bay kama mwandu manengo gipoko yangu.